Kwa kanyo ni jopiny mane ni kod mirima owang'o ute auchiel e dala gi japuonj maduong' mitudo gi nek mar japuonj mane osedhi rutaya Joseph Owuoth kod min ode gweng' ma Wika Witi e kar chung' od bura ma Rangwe. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich leronwa, masira ma kamano ne obiro kaluwore gi wach mar laro lowo e kind achich kod ji manonego go. Rutaya Joseph Owuoth ne ochadhi ma onegi Jumapil kalore kod ywaro kiwekio mar lowo ka min ode Pamela Owuoth to ne otho otieno ma pirgo kawuono e osiptal kama ne orenge kode bang' ka ne omonjgi gi japuonj maduong' e skul primar monyege Peter Gong ma pod olal nyaka sani. Jogweng' mane ni kod mirima mager bang' yudo ripot wi tho mar min od japuonjno ne odhi omonjo dala Peter Gong kama ne giwang'e ute auchiel kama oting'o ute mag japuonjno, ute wetene kaachiel kod mag jonyuolne mane owang' te gi mwandu e igi ka puothene mag niang' bende jopiny otiaye mach yor chulo kuor. Komanda mar obila e sub kaunti mar Rangwe Magdalene Chebet ne okwayo jopiny mondo oremos kendo kik gikaw chike e lwetgi kane oyango ni japuonj maduong'no nyaka sani pod olal kendo obila dhi nyime kod luwo ndache. Indeed, what they did is not right because the wrong cannot correct another wrong. This aspect is on the run. We are pursuing to make sure he faces the law. Tendarita kwe sub county mar Rangwe kotele ko jalup commissioner sub county mar Rangwe Robert Nzuki manotimo limbe gweng'no matemo kwembe rimb jopiny ne oseonek mar Joseph kod min ode ka okone wach lobro ne osetere doho kendo doho ne onego gol ng'eto mar tarik 18 mar dwe ni kane osingo ne familia mar japuonj manonegi ne kod min ode ni nyaka giyud ratiro margi. Kama ilikuwa kotini sasa tungegoja mahakama ikuje itoe suluhu. But what does also this one tell us? Ni kwamba tuko na mbinu zingine badala, yani we have got alternative dispute resolution mechanisms za kutatua hizi mizozo. Jaod bura mar Rangwe Dr. Lilian Gogo mane olimo familia mar japuonj mane onegi no ne oseyo kitenek ma koch mane onege go kaachiel kod min ode kane okoni obila mar Rangwe mondo non wachno matut mondo familia no yud ratiro margi. To kara walaro lowo mar ang'o jodalawa? En lopango, en kiepango, en aparo ni en jachien moro. Maybe there are mental health issues here. Before we get emotional, we really need to address mental health issues among our teaching fraternity and community. They could also be going through a lot of duress, and they are just looking for a small trigger, and probably, just probably, this is what may have happened here. Jaod burano bende nokwayo jopiny e gweng' ma Wika Witi mondo oremosgi kinde ni kendo ginyakwe kane okonogi mondo koro giwe thuolo ne obila mondo tim tijgi. Adwa ni mondo akwau kaka josori kachiena ni waketuru ang'o? Waketuru kwe. Another wrong does not right a wrong. Ka gimaracho osetimore, to timo kendo gimoro marach, ok los marach manotimore na, mano osetimore. Kwayonu kaka mjumbe mar Rangwe kwe. Okang' na wach ni gimotimore ni ber. En gima lit. To jachien okale ang'o e lowo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.